giwachonu adier. Bati. Uji injre. Apenji. An ing'ani gik ma ko bel mowacho go. Go bel ing'eyo? Mago meke. Mago meke. Magi go bel. Ni gas nyaka sari gigiso gas. Dogi ni sabati ka. Ni gas. Ni dwe mara gas tax wagole tax. Wan dwe mara uchi. Bati control debate ni monoling. Weke. Gas pesa di? Weke. Nasemituro. Okoch bech gas. Wacho ni ya, ni tax mar gas wagolo. Mano nyiso ni wadani jo piny. Kusegolo gas. Kaka constituency ucha. Bo bedo tigi gas. Ok di kolo idolo tigi yien. Kodi ngene Finance Act. Ngene weke nyaka ngene omtata mawacho no. Odhie court conservatory orders ntie specific section muwoyo. Kikwadhie inye gimanie. Okadwa dhie ahinya bokadwa discuss. Keche gigiteka no kal. This is the first time nyaka ncha kal constitution ma promulgation mar constitution. Emma Finance Act osebedo litigated. Ose tere en parliament. Litigated. En makoro oge parliament mobedo debated. Koro nyiso ni ya ni PFM Act mowacho go magik mane obedo otim research gote. Koro weke nyaka ng'e ni sama court order ne omtatu tero to yudo ka gino osebedo signed. Wan gimo wacho no respect nikech mention podi jibro dhi okete kaka gik moja chakore tarik achiel dwe mar 7 chakore nikech mane en law. Sawa. Koro en kiko wach miriambo nikech miriambo onge ng'ama wacho. To gisepelo jopiny. Mano warito. Gimane onego gitime parliament otamogi. Koro gimiyo jopiny mzigo matamogi. Koro mane gimonyiso ni strategy gin wrong nyaka gimany strategy marai. Warito mano kabiro wuok e doho. Wadonjo wach mar 7-7.